Yakoromo gitari kachiel duen mar apar kod ariyo higa mar 2025 odiochieng' mokwongo e dwe mar nyasi mar Christmas mano December, kendo migago mokwongo e dweni machiegni wantiere kod mathoth moiko ne kod lokruoge motimore mwang'eyo ni biro ting'o wang'i malo magi weche ma omiyo pek. Gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga utimo lokruok e tend migepe mag sirikande kendo lemo mar migawo ma yando mi jalupne Oyugi Magwanga koro mae kendo mi jatend migawo mar nderni Danish Onyango. Udhi kachiel kod jolupgi mosedo tegruok e weche mag arita koro chuonegi kondo e nyasi motelie gi jatend piny Kenya William Ruto. Meneja mar chungo weche e Citizen TV Jamila Mohamed achiel kuom jofwambo mag kambi mar Royal Media Services ma orienye mich mag IGAD ma ochiw Addis Ababa. Erokamano kuom kete e Ramogi TV wantiere kod mathoth intiere kama kare. Laiwa duto mag tudruok gin moyaw emiwa pachi ahinya to e lipot mwakelo ni mokwongo mutiore kod lokruok motime kaunti ma Homa Bay. Nyinga Ochieng' Emmanuel bed kod e chakruok nyaka giko ka wachako. Gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga utimo lokruok e tend migepe kaunti no kendo koro jalupne Oyugi Magwanga oma lemo mar jatend migawo mar pur. Mana bang' yiero ma Kasipul ma nyocha jalupne onenore apiaya kasiro jachung' ma ochung' kar kende mano Philip Aroko. Wanga okawo okang' mokwongo ma thicho Oyugi Magwanga e lemo mar jatend migawo mar pur. Okang' makamano bende okawo mar riembo jatend migawo mar lowo gi udi gi dongruok mar bombe Laktar Peter Ogola. Mana bang' yiero ma Kasipul, Gavana Wanga nyoloso Homa Bay Town kendo seo jotelo manie piny owacho mare to kunyo sirikano gi e iye. E lokruok matinende bende yor kojolo ka Joseph Mitito emomi lemo mar loso dongruok mar udi kod bombe. Lemo ma odhi mako ka osepuodhe gi od bura. Akwana mogi mago lokruoge motime kaunti mo be inyalo miya pachi e wi okang' mokaw kod gavana e kaunti no mano Gladys Wanga to kod lokruoge ahinya to kaluwore kod mago moluoro timo lokruoge go obedo gi thuolo mar mondo mi wasom e chenro mar migago ka dhi nyime. Ka dhi nyime ruodhi ka achiel kod jolupgi 1837 irwako negi ogudu kawuono bang' tieko tiegruok margi machiwo arita. Jatend piny Kenya William Ruto tele chenro no e kar tigo bila ma Embakasi e boma ma Nairobi. Representing the rest of their colleagues, sit at the heart of that transformation agenda in this administration that you lead, that they are able to support in the delivery of government services, but at the same time become the link between the citizens and your administration. The success of this reduction underscores the undeniable need for sustained and continuous training in order to empower public officers and accelerate service delivery to our people. Your Excellency, sir, I want to particularly thank you for the support that your government has continued to accord the National Police Service. In the next few months is to make sure that Your Excellency will deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. And you know, Your Excellency, our IG and the security sector cannot condone that behavior. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Na nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni
na mambo ambayo yanaharibu. Dar es Salaam makedo kod njore ochako chenro mageto chiwo puonj makedo kod njore pachoka. Chenro no ma chiwo puonj mabende geto jolendo kod jolony mopogore biro timore e boma ma Nairobi. Major General Mohamed Nur Hassan en jalup komanda majolweny. This advanced level training is a progression from the foundational counter-terrorism financing and anti-money laundering courses delivered earlier in April and August this year. It is designed to deepen your operational understanding of sophisticated laundering tactics, cross-jurisdictional financial manipulations, and the exploitation of both formal and informal financial systems by terrorist networks. The program integrates doctrinal knowledge with real-world case studies, simulations, and practical application. Its ultimate aim is to enhance your capacity to detect, analyze, disrupt, and dismantle illicit financial networks before they generate operational effect. Piny owacho kokalo duol mochune dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ochako chenro mar yaro pith mar ochele Kimeru Irrigation Scheme e kaunti ma Bay madhi monyo omenda maromo shillings milion 5 e tielo mokwongo. Chenro ma kama geto puothe eka 2,700 mibiro pure ochele ka gidwaro mondo gimed kwano ochele mawuok Kimeru Luch ma bende okwako kar chieng' bura ma Karachuonyo gi Rangwe. Kod 400 osebedo katimo pur mar ochele bwo chenro mar Kimeru Luch, chenro momako kachud bura ma Karachuonyo kod mano mar Rangwe, kendo gisebedo ka giyudo sir kuom sirikal kokalo duol mochune dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority. Kaka yor medo bero chenro mar pur ochele e Kimeru Luch Lake Basin Development Authority koro chako yanga chenro mar medo yaro pur mar ochele e alwora no mageto puothe ka 2,700 e tielo mokwongo mar chenro no ma bende dhi muonyo milion 5. Jatatije maduong' mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni chenro no bende geto yawo kuonde ma pi osebedo kaluwo mane odinore kaka yor medo bero pur mar ochele e alwora no. And wabiro mondo wachak yawo canals mosedinore mondo serve puothe 2,700 mokwongo. Then wabiro chak wayawo puothe mamoko. Waneno ni wachak gima nyalore mondo puro chakre. So jopur moko yudo the first phase mitimoni, pod nitiere another phase mwadhi timo puothe gite. Dwaro wa en ni kwatieko puothe ma Kimeru Luch wang'iyo chiegni eka 10,000. So jopur te manigi puothe kaendi by next year dwe mar 6 puothe te dhi bedo gi pi. The government has invested around 5 million for this phase 1. Ochiaga mane loso ikine chenro mar chako yaro pith mar ochele Luch Kimera ne okone kar thidhna ma Ondago en achiel kuom kuondego eko magadiera makoro biro time pith mar ochele e alwora no. Kane okone Lake Basin Development Authority tiyo kanyakla kod migepe mamoko mar konyo jopur ochele Luch Kimera kod manyo negi chirni. Wan kaka Lake Basin wan gi machine marego mchele. Partners wama iluongo ni Green Tech bende nigi mchendgi miluongo ni Samurai. So gin bende girego mchele. So mchele mwadhi nyuolo ka chiro mar mchele nitie. Jopur osewachonwa ni ka puro bedo maber ma ji te odonji pur to wabwakel machine moro ei Kimeru ka. So wan bende wa challenge gini wakungo anene kaka pur no timore mondo wakel machine ei Kimeru ka. Wadwaro ni by the time watimo the first harvest bang efforts mwaketo gite puodho achiel eka achiel gol kata mana tan 4 kata tan 4.5. We want to produce our rice locally, and in that case we are going to support the farmers through finances, but at the same time we are also going to make sure that market is readily available. Jopur ochele bwo chenro mar Kimeru Luch orwako sir ma Lake Basin Development Authority timonegi ka gikone odhi konyo e ting'o malo pur mar ochele e alwora no. Nikech en lek mosebedo e Karachuonyo ka nidwa lok kuonde mantiere minyalo pure mchele mondo pure mchele to kosebedo mayot. For the first time wayudo partners moyie mondo lok Ondago, olok Riwa and along the lake region ma tiere Kindue area ka. Osebedo kuwa haya mana puothe kocha mondo pur mchele. Kata sani an gi several bags kanyo mapukarego. So biro this irrigation scheme dhi konyo kabisa. Kendo ng'ama riek, ng'ama nigi tekre
nigi hawe mondo chung malo kado tim gik manyalo timo because of this scheme. Grube must be registered. Sani one code group maybe 500. Group man code interest groups. To gain about 500. Each group is 25 people. To kagi biro to wamiyogi pesa kai to gipuro godo mchele. Koro kod partners makoro biro sani aneno ka koro mchele dhi bedo a reality in Central Karachuonyo. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kawuok e weche mag Homa Bay en ywak nitie ni nok mar kony mar omenda kod mamoko emomiyo jotend arita kwe thiro chenro mag keto kwe e gwenge mag Gwitembe mayudore kaunti ma Migori kod gweng' ma Ngata Barakoye kaunti ma Narok. Ywaruok mar lowo e tong' kaunti ariyogo osekelo tho mag oganda, hinyruok kod kethruok mag mwandu. George Juma kolonwa e wachno. Kata bed ni piny owacho osebiro ka koro keto kenge mar kelo kwe e gwenge mag Gwitembe e kaunti no ma Migori kaachiel kod Ngata Barakoye e kaunti no ma Narok ma ywaruok mar lowo osebiro kuom higni malach. Ywaruok ni pod medo kelo midhiero ne oganda modak e tong' kaunti ariyogi. Nitie oganda ma osewito ngimagi, mago ma osedinruok ka mwandu mathoth bende koro days there have been gunshots, deaths, injuries to our people who are residents of Migori County. Jodak mag Gwitembe modak e tong' kaunti ariyogi pok ong'iyo kwe kuom higni mathoth kendo pod giwago kony. Gavana ma Migori Ochila kod jalupe Joseph Mairi ne otimo limo gwego mag Gwitembe mar ng'iyo kaka inyalo kony familia ma osebedo ka odak kod midhiero e tong' kaunti ariyogi. Ochilo mane wuoyo bang' bedo kod twak kod tend arita kwe e sub kaunti ma Kuria East wacho ni ber ka piny owacho koro keto omenda moromo mondo koro konye keto kwe e tong' kaunti ariyogi. So we want to appeal very sincerely and very strongly that because at this border, Kenyans of Migori extraction and the Kenyans of Narok extraction keep on fighting, destroying property and losing life. The officers on the Migori side and on the Narok side need to be supported and facilitated. Ochilo wacho ne lipot moyudo kuom tend arita kwe yang jotend arita kwe koro bedo kod pek kata timo kachero nikech gionge kod kata mafuta ma ginyalo tiyo godo e nyamburkogi. Officers are in difficulty because, as you see, the vehicles that they are supposed to use do not have fuel and are maintained poorly. So again, that is a challenge. And since we in Migori County are the most affected, we want to help, but we need a long-lasting solution. We have offered to help during this Christmas festive period. Gavana ma Migori wacho ni tend kaunti ma Migori oikore mar konyo jotend obila e gweng' ma monj ma iteno kod weche mag ywaruok mag lowo osebiro kuom kinde mathoth mondo koro jiw arita kwe ne jodak e gwego ma Ngata Barakoye kaachiel kod Gwitembe e sub kaunti ma Kuria East. We can help put up the structures so that the officers will be right at the border. If something happens, they will be able to respond immediately and deal with it firmly. Tend arita kwe sub kaunti ma Kuria East wacho ne gitemo duto mar neno ni kwe koro duogo e tong' kaunti ariyogi kata bende pod gikalo e midhieche mopogore opogore. We have been having those challenges he has highlighted, and the security team has been taking a leading role in addressing the challenges as per the mandate. So we want to say we are grateful for those promises because there is need for beefing of security and the border with the neighboring county. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura moro e kaunti ma Kisii koro timone nonro bang' tim makoch kama ne onene ka ogoyo jago moro ma jahigni 36 ma bende oyang kaka Omariba Moriasi e magawa moro Kisii tich ang'wen mokalo. Omariba Moriasi ne ochwalo wachno kod obila mag Kisii Central ka bende oyango ni jaod bura ne omonje e weche motudore kod hera. Elizabeth Jordan Ingler. Picha wang' dede mar magawa no nyiso kaka jago moro donjo e hotel kendo kao kom momenyore tir kod kama Omariba Moriasi ne obete ka ometho kinyi mar tich ang'wen tarik 27 Novemba e higani. Bang' nyiriri machuok, jago machielo ma oyang kaka jaod bura ma Kisii
donjo tir nyaka kama Omariba obetie bang'e ochako goye. Wang' dede nyiso ywaruok e kindgi mane okaw dakika moko, nyaka kaka jorit kod jogo mabende ne ni kanyo temo thegogi. Omariba lero ni jaod burano ne okelo koko kopenje gima omiyo odonjore e wechene maiye. Stormed in directly to me shouting, lazima utaniheshimu, alleging that I'm having an affair with one of, or rather with his girlfriend. Then he started beating me. He was accompanied with his bodyguard and another person. So there was a scuffle. We reported at Kisii Central Police Station. Okil mar Omariba penjo gima omiyo jaod burano pod ni thuolo kata bang' donjne e seche mabende Omariba to pod ni kod rem kaluwore kod gocho mane oyudo. We have had a P3 form filled. Every procedure has been done, but the police are yet to arrest the culprit who assaulted our client in Kisii with unknown people in a restaurant in Chava, Kisii town. Okil no bende omedo ni nyaka sani Omariba ngimane ni kamarach ni mar jaod burano nyalo bet ni manye mondo okel tulo kendo. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Kuom dweche maromo ariyo, Bente Adhiambo osebedo kamanyo ratiro ne nyathine ma jahigni 1 kod dweche 7 manokawo kod nyumba kumi kinde manodhi e duka kendo bang'e yudi e kar thieth maduong' ma Kenyatta kowito ngimane. E sigana makende manyuolo penje mathoth kendo kelo ywak mar ratiro. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa sigana mar anyuola Bente Adhiambo masani yudo buok e ngimane kaluwore kod manyo ratiro e tho mar nyathine e yo mok ler. Gibiro nyaka gi chief nyumba kumi kine magiloro kituro dhot gikawo nyithindo. Tarik 30 dwe mar 9 Bente lero ni nowuok e ot dhi nyiewo chiemo mak mana ni kanoduogo noyudo kiful manyien e dho ot kendo nyithinde 2 matindo marik noweyo ot bende ne ungi. Owacho ni kaluwore kod ote manoyudo kuom janeno wuoth mar manyo nyithinde nochimo kar wuoth margi mai mara daima. Temonyiso kia lady niya, chia lady, nitie nyithindo makawo e ot mwalo koni. Adwa ni idhi e odno, bikaw information ikelna, tae kiny a-release nyithindo mondo oduogi. Nikech sani gisechopo kuma bor. Bente lero ni nobedo kod luoro e chunye, kaluwore ni achiel kuom nyithinde 2 manokaw ne ok winj maber, kendo gima omiyo nokawgi bende ok nong'eyo. Banyise niya, ineno nyako ma jahigni 3 no, aterega therapy en gi problem, to be otiyoga gi yath calcium. Lady amiye nyaka otase mag hospital. Temachaya lady ogoche ne chief, ogoche ne nyaka office mar Imara Daima, office mar nyithindo. Nyiso gi niya, nyithindo gintie nyathi moro kanyo, iteroga ginene therapy to tiyo gi yath calcium. Koro release nyithindo go mondo oduogi, abo fuatilia gi. Olero ni kata bang' manyo duoko e apis ruoth kuom kinde, ok noyudo nyithindo. Oyango ni ma nomiyo many kony apis nyithindo mayudore Embakasi South, kama nonyise ni mondo chul omenda eka duokne nyithinde. Temonyisa ni onegi garamika. Kata sani onega maki. Odwa ni garamika mondi eka mi nyithindo. Ba penje ni garamika nade. Nokanyal mi nyithindo moki garamika. Itimnia dhi many kaka inyalo yudo Uber nikech okwati gi gari mora mora. Watiyo gi Uber. Ponyisa ni dogot idhi many pesa. Kiyudo iduogi ami nyithindo. Owacho ni nochune manyo min mare mondo konye yudo omenda mondo okawgo nyithinde, mak mana ni kanotero siling 1,000 manoyudo ne apisa matiyo apis nyithindo ma Embakasi South. Apisa mowacho ni nyinge Bismarck ne gidagi kawo pesano ni tin kendo ok nomiye nyithinde. Adogo ot agocho ne mamwa. Anyise ni mama, ayudo nyithindo gintiere lakini gidwaro pesa, to pesano sani ok anya yudo. Bonyisa ni wamany ni pesa ka ayudo taoroni. Emonyisa ni yudo gima nonyisi. Ta anyise ni ayudo yudadi. Tanyise ni ayudo 1,000. Temanonyisa 1,000 bang' noyie. Di document obed 2,000. Ndalo 14 bang'e, Bente wacho ni nogochne mondo dhi osiptal ma Kenyatta
ni nyathine ni kuro tuo. Mak mana ni kanochopo Kenyatta noyudo ka nyathine no matin ma ja higa achiel kod dweche 7 nosewito ngimane kendo nyinge nowil kowuok e Jacinta wuor manong'eyo mochake ni Monica Wanjiri Imani. Awinjo ka sim ywak. Kipenja nin kanye, awacho ni radogo ot, nani nga imara daima, nadhi manyo nyithindo. Tema onyisa niya, nen duol mar chaledi. Onyisa niya, nitie ng'ama gochona ni dhi Kenyatta sani. Nyathi matin no owatere osiptal tene hali marach. Ene ICU. Agochone mama chanyise ni ang'o momiyo awuotho to kane nyathi ward stay. Onyisa ni dhi e ward nyingine ne waluonge ni Monica Imani. To niluonge ni Jacinta Awuor. Nitie nyathi moro ka nyoro ne ni otandani. No e children home iluonge ni Monica, nyathi manyako. Tanyise ni ni nyathino notho nyoro. Nochuno Awalima Peace Ruoth ma Imara daima itemo ng'eyo adieri e wi kepo mar nyithi Benta. Ruoth nonyisowa ni en ok nokawo nyithi Benta kendo nodagi keto ler moro amora e wi kepo mar nyithindogo. Maling'ling mar ote mane wayudo kata kamano nyiso duoko mopogore gi mane Ruoth ochiwo. Kaluwore kod oboke ma kar jot nyithindo moresi ma Imani mafwenyore ni otere nyithi Benta, yangore ni nyithindo ariyogo noter kod obila matesendo obila ma Ruben. Ndalo 3 bang' tho nyathi Benta matin, oboke nochwalne kar jot nyithindono mondo mi Benta nyathi achiel manodong' ka ngima. Min Benta wacho ni kanotemo luwo gima omiyo nokaw nyikwaye, obila nonyise ni nokaw nyithindo nikech nojwangi. Wanasema analala nje akiacha watoto peke yao. Watoto walikuwa wamelala kwa nyumba siku 3 peke yao. Hasa tukasema kama ni siku 3 hiyo wangekuja usiku na wamejua mali huyu analalanga akiacha watoto. Pili, ako na watoto wakubwa. Hawa wanaweza acha hawa peke yao nao wakienda wapi? Kata kamano kane walimu apis nyithindo ma Embakasi South, apisa mane wayudo nodagi loso kodwa kendo nodagi keto ler kaponi nokaw nyithindo nikech ojwangi ka Benta to omako chung' ni nyathine manowito ngimane no ngimane ni kare kendo ok nojwango nyithindo. Gie sani Benta wacho ni oyudo buok e kinde manyo duoko mar ng'eyo gima omiyo nokaw nyithinde e ot kendo bang'e nyise ni odhi okaw nyathi ka osewito ngimane kar thieth ma Kenyatta. Kulingana na mali unaelekea, wewe unaweza kesi na serikali kweli? Jua watu wote kuanzia nyumba 10 mpaka huko juu wameshikana. Na wewe uko peke yao na bado wanaitana wanakuja wengi na ni watu karibu 18 huko. Utaezana na wao na venye wamepanga ni wewe unaenda kutupwa ndani, ni wewe unatafutwa. So ukitaka tu vizuri, hata kama ni huyo mheshimiwa amewatuma, muongelesheni, mchukue mwili mwende mzike, hiyo story ishi hapo. Juu ni wewe maisha yako unajiweka kwa hatarini. Ati wewe unataka kufuta hiyo ofisi yote ya serikali. Wewe unaweza ingia kotini na serikali. Unaweza shinda askari kesi kweli. Kamwambia sikia ofisa, huyu mtoto wacha ajieleze. Wewe una uchungu yenye huyu mtoto anasikia. Kweli hata umbwa inanyang'anywa mtoto. Mbona mlimnyang'anya watoto na tena mnamkasia kuwa mkali kwake? Kumdweche ariyo sani, Benta Dhiambo pod manyo ratiro kendo penjo opong'o chunye mar ng'eyo gima omiyo nokaw nyithinde kod gima nokelo tho nyathine. Apise mani kod duoko koro sani owacho ni buogo ngimane ka ringre mar nyathine ma ja higa achiel kod dweche 7 to pod okane kar kano ringre ma Kenyatta kama orite timne bero mar ng'eyo gima nokelo tho mare. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi. Elkamano Cynthia Onyango kumiyo report e nonro mang'eyo ni pod biro dhi nyime ka familiano dwaro mondo mi ong'e adiera e wach manotimore wang'e no bedo kwa kelo ni duoko kotenore kod mano. Ginji mathoth ma bende loso koda kaka golo pachi kotenore kod gino motimore Homa Bay. Dickson Okoth Bab wacho ni duond bura mar ODM nyaka mi luor ng'ata moneno koko nyalo luwo gik ma ODM dwaro onyon oko owe jotelo mondo moyotine ogandero. Kamano Dickson Okoth Babu. Eva Happy Okoth Dennis wacho niya ni kwani kedo makama osechakore, kata kamano noken gima kare kwedo duond bura kanigi jal mochung' e kom mopogore. Kamano Eva Happy Okoth. Simon Wood Nyapisi wacho ni osemoke Homa Bay, siasa tek, kata kamano
ji duto dwaro mondo mi ochung' kamoro achiel mar magwanga gi wanga wakete wang'o ane kaka bro bedo kamano. Simon Wood Nyapisi. Emily Maro Yugis wacho ni bergo ana yie ji nyaka ti kanyakla ka ng'ato ok riwre gi jowetegi ahinya to jotelo ema kelo pogruok e kaunti. Kamano Emily nyar Oyugis. Eunice Osewe wacho mani Atieno Daperach waketo wenge waero kamano. Eunice Osewe kuom ote machal kamano. Melda Kinyi wacho ni sio mbaya ok en gima rach telo ticho dia nyime. Babariel wacho ni warome doho, let's meet in court. Matene gi wacho ni gigo bro mana kao tindegi kendo dhi e doho. Gin gik mathoth mabende gioro kaendi kotenore kod gimotimore Homabay lokruok motim. Kik idhi mabor nyaka Ramogi pod wantiere. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenyan shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru. This festive season, wake up where time slows down in Zanzibar, where every sunrise feels like a blessing. Because true happiness isn't bought. It is felt in the sand between your toes, the laughter that lingers, and the ocean breeze that feels like home. From just $1,200 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights of barefoot serenity, 5-star comfort, and island warmth that stays with you long after you leave. Make this December a story of sun, sea, and togetherness. View Travel, moments that matter, memories that last. Pari. En ang'o malong'o ahinya kuomi? Jok modongo ino kideo gi kata matin. Mayie, Simi. Mayie. Kum mari biro bedo mae. Ibo bet mabor gi herani, to kendo nibo bet mabor gi niti. Eka mondo in bende ing'e ni en ang'o ma ng'ato nyalo timo e piny kae maduong' mondo eka en oyud herani mar adier. Waing'eyo ni pari nowuok kae to wan pok wayude. Wan wasemanyi kumoro amora to wake kata kuma entie. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Apenji baba duoka. Baile mane dwaro koso mola iko rwenyo kumanore gie. Magi kawa gombowa. Apenji wono simbo duoko wa joluo. Baile mane dwaro koso mala iko rwenyo kumanore gie. Mondo mi iyud thuma mar Raila Tribute kaka sikiza tune mari. D *811 *343#. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie
duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Jatend jotije piny owacho Felix Koskei dwaro mondo jotije piny owacho nyis kido makare mane ni ogeng' rode mag mibadhi e apise mag piny owacho. Kaluwore kode, piny owacho bidhi nyime kod chiwo puonj mag atobero chiwo chenro mag piny owacho e apise duto mag sirkal. This academy marks a new chapter in strengthening our national integrity systems. As we launch it today, I challenge the leadership and the trainers to ensure that every officer who passes through these gates lives better, more disciplined, more ethical, and more committed to protecting public resources. That is how we honor the trusted place in us, the trust placed in us by His Excellency the President and by the public. Jotelo mag siasa motenore kod Kenya Kwanza opoyo loch ma yiero madundo mane otim kendo lero ni mano en chal mar kaka yiero maduong' mar higa ma 2027 biro bedo ka giseyo josiasa maketo piny owacho tesre ma giwacho ni onge kod lai maler mar yombo gi ombulu ka gilose kaunti ma Uasin Gishu kod Kericho. Jotelo go bende opoyo piny owacho ma broad base ka giwacho ni winjruok makende kindgi en mano makare. Wa manifesto, lakini si uchaguzi wa ukabila, si uchaguzi wa shares, si uchaguzi wa majigambo, na wananchi waliwaweza kuwatuliza na kuwaweka katika nafasi yenu. Ujiandae sasa ile ambayo itakuja, kwa sababu njia tayari imeanza kuonekana vile mambo yatakuwa. Kuna hata wale walikuwa doubting Thomases, wengi sasa wameingia chini ya mwamba. Nchi inaendeshwa na umoja. Yule mbunge amechakuliwa Malaba anaunganisha Wakenya. Watu wa Malaba wametupatia sifa. Kurudi factory setting, Raila aliwacha watu wa ODM in the name of opposition kwa serikali ikiitwa broad-based government. And that is how we have enjoyed some peace for some time. Sasa ni uchaguzi ule mingi na rais apige gari yake start azunguke na aoneshane ile maendeleo amefanya. Hawa wa upinzani tutamalizana nao saa 12 asubuhi. We mean business. Niliona rafiki yetu ule mtu ya shares akizungumuza maneno, akizungumuza, nikaona rafiki yangu Muturi anachapa kijana ngumi na mateke. Kura itafutu hivyo. Odiochieng' mar 16 mar kendo ratiro mag Kichwech, jachung' ne mine kaunti ma Kericho Beatrice Kemei okwayo jo-Kenya duto mondo owuog oko kendo kedo ne ratiro mar neno ni koko kod tho e familia orumo. Kolose gweng' ma Checholiet e kar chung bura ma Kipkelion owacho ni timbe kod kit dak en achiel kuom gigo mamiyo thoth ji irocho ratichgi e udi. Nyaka sani kaunti ma Kericho ni kod kwan mar 224 mag jogo moserocho ratichgi mag Kichwech. Ji 110 mag keny machon ka bende kinde matin mokalo mine 2 kod nyathi achiel nyocha owito ngimagi e gweng'no kaluwore kod koko kata kedo mag udi. All our religious leaders to use their strong attitude and influence to speak against these ills in the society. Yes. Not only the religious leaders, all the stakeholders in schools, the border sector, and everybody else, the village managers, the administration. Let us use all the influence that we have to speak against these vices in our society. Recent reports indicates that Kipkelion East has in the last few months reported many cases of femicide. 2 women, both from Londiani, have been murdered by their entrenched lovers. A 2-year-old boy was also murdered by his biological father in Chebewar, Kedawa Kimukul ward.
E kinde ni ma oganda ikore ne bago nyasi mopogore opogore dwe ni ma Disemba, onagi modak e boma koro jiwo ni oyudie thuolo mar ringo dok kaluo mar bedo kanyakla gi jogweng' kendo teo chenro magi manyalo kelo dongruok. Magi owachi bang' yangore ni moko kuomgi kwamo e boma nyaka e kinde mag nyasi ka ywak gi maduong' en pek mar ngima joja oko. Nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi midendo ni Nyikwa Ramogi Jomvu Luo CDO e od bura ma Jomvu Mombasa. E romono mane otelne kod patron Victor Abayo, jokanyo ne ojiwo mondo mi okawie thuolo ni mar Desemba cherore kaluo kendo tayo chenro mamoko mabende kide kelo dongruok e kor gwenge. I encourage members ne ng'ato ka ng'ato kana faso chopo mare rusa kama ng'ato nyaka ring dhi e dala mondo dhi ong'e ni to ka ode manogero cha oulo dhi go koso nitie, odhi ong'e ni to min gi mowe dala cha ni ngima koso chal nade. Joluo thoth gi lal Mombasa ka nikech Mombasa kidonjo Mombasa to wacho ni donjo yot to wuok tek. Ji mang'eny sani gin jogi barua. Yore samo kata ng'ato mondo mi oyud pesa munyalo ng'ado ogero mondo dhi go dala. Aliso be 10,000 mondo dhi kiduo maro kuom ng'ato achiel. Koro kiri nyithindo kata na beach. To tich ne ma barua. Denyo nyithindo bolal. Nitiere jok manobiro chon maparo ni mage ma jok ma mistake mage ne gibiro kone mage lokore jok kone. Koro wacho dholuo to wacho dhok makoni ndi. Koro mage jok moko dhi dala. Lakini jaluo kamili manobiro gi gari moko nyuol ka to dhi dala ya basi sopog ma no nyaka bei. Kata kamano ne gikoni biro gi kanyakla e thuolo mar higni 2 mosekalo osereso jokanyo mathoth to chutho ni mar thoth gi gin mago mayuto gini piny. Wan gi merry go round, wan gi investment committee ma plan investment mar group, wakonyo jowa bende ma nigi shida kaka ng'ato oyudo masira, to group ni wabiro for unity with a purpose. Wabiro mondo wariwre mondo wagere wan wawegi, mondo watimo hala mondo wayud dongruok kaka joluo modak Jomvu. Mine wa manie group gin joma timo hala matindo tindo, ma jowa ma youth be manie group gin jojua kali thothgi. Koro nwawacho ni to accommodate everybody, nwaketo monthly contribution mar 200 mar mondo mi kila ng'ato nyalo chopo lekne mar bedo a member. Ang'eyo ni jobura seche moko jomoko jowacho ni pesa cham, pesa itiyogo marach. To magi gin gik mawuok ga ka onge transparency mag pesa matiyo mag jobura. Kabinde gilero ni ma en achiel kuom chenro mageto bedo gi duol e weche mag telo. Wasicho dhano 250 gi sani. To pod bende wakwayo wan gi thuolo mar rwako jowa moko manyalo biro mawelo manyalo gombo mondo miyo obed kodwa kanyakla achiel. Group wani agenda ne maduong' en mar dongruok economically, but siasa ok nyal we kando nikech siasa is part of growth. Koro good politics is good development. Politics ok wanyal wacho ahinya, but politics is part of us kaka jomodak e county ma Mombasa. To kanitiere jowa kata mama ma nitiere gi geno mar bedo e siasa, to abro miye support kaka joma mine. Gombo mar gikoni en neno ni rieko magisume boma bende gichwalo e kor gwenge to chutho mago makaluo kuma giwuokie. Ma investment matimo ka wadwa ni mondo ikawe itere dala be. Sama in dala ja inyalo timo investment mari dala. Kineno ka waloso wach mag rech kae, inyalo dhi dala mibi pidhi rech. Ineno ka watimo tebo banking ka, inyalo dhi dala miyud mine wa bende uso alode ang'o dala kande. Bende nyiso gi ni awa mari oko masumo ka oko. We mondo waginuru kwa chokre ji 10 ji 20 wanyalo solo pesa kama kiny wa ming'ane odhige e chiro okelnwa gi profit. Kiny wa ming'ane odhi omonwa nyanya odhi ouso kelwa profit. Koro maduong' manyalo wacho kawuono naduoko erokamano ne Nyasaye mosebedo kodwa nyaka nwachak higani kendo koro watieke e odiechieng' ma kawuono. Ka jodala wadhi madhi e Christmas, anyalo wish ji Merry Christmas to gi Happy New Year. Ne sani koro wadhi e December. December oting'o gik mang'eny, to January be biro ne nyithindo madhi skul. Akwayo ne parents kata kwa dhi gini kik wa celebrate ahinya, madhi miyo ka nyathi kochopo January mwatero nyithindo skul to koro yudo ka tamoa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jokanyo matimo ohala mar uso rech kod oganda duto koro jiwo mondo ne ni orito ler ma en bang'
Lipot manonro ma lakteche kar thieth ma Jaramogi yango ni 60% mar rech mani chiro kata moganda osebedo ka nyiewo nigi kute mong'ere kaka E. coli. Japo marwa Bill Gates odwar lero lakteche koro wacho ni chiwo thieth ne oganda biro bedo matek nikech kutego yudo teko kaluwore ni jopiny bende ok ti gi yath e yo makare. Lakteche molony e weche nonro e osuptal ma Jaramogi koro olando ni 60% mag rech manie chiro nigi E. coli ma gin kute modak e nyimbich ma bende nyalo kelo midhiero ne i dhano. Zungu ne Escherichia coli. Bang' kana aseneno kudni no to nachaka doka ng'iye kendo chien gi pampas mana neno nikech nyithindwa ma tindo giduto te wang'eyo ne Escherichia coli en non-pathogen to them, so it's always there within them. Even though kata en ok okelne tuo moro amora, to kochopo environment kata kochopo kama wantiere to wan wawegi onyalo kelonwa tuo mopogore, onyalo yudo kata ken undu magwa kingi kidonda, onyalo bedo kanyo mokel thagruok ne undno machango ne nyalo bedo matek. Tarsela Sonyango manotelo ne nonro no lero ni gima ne onyiso gi tim nonro margi en bang' neno lil mane inam lolwe kendo penjo arita mar rech ma oganda chamo. Koro penjo na gima nadwa nang'e ne to be en adier ne gik mwagole pi, the aquaculture, gik mwagole e pi be ginyalo kelo nwa tabu e ngimawa kaka wan jogo modak. To kokwadho kuom nonro matimono na yudo ni adieri rech nyalo kelo nwa shida wan wawegi, onyalo miyo wa develop resistance ne yedhe mwatiyo godo. E nonro margi olero ni ne gitiyo gi nyimbich mag rech, oko margi kod olemo mane gikawo kowuok e rech 250. 250 fish manatiyo godo gi ngege carry the day. Ngege ne en 180. Gimomiyo nakawo ngege mang'eny, adieri ng'eny ji ohero ngege kendo ng'eny ji chamo ngege. Asto bang'e modong', the number modong' napogo mumi gi kamongo. Koro natiyo gi rech adek, natiyo gi ngege, natiyo gi mumi kod kamongo. To ngege no carry the day. Owacho ni gisani timo oganda mathoth ni godo mar koso tiyo gi yien e yo makare koro miyo kute manie dendgi teko, gino ma owacho ni nyalo kelo pek mar thiedho tuoche. Nayudo ne kute 15 ne osebedo motegno ne yedhe mwatiyo godo. Tiene yedhe mwatiyo godo nok nyal nego gi piyo ma kizungu luongo ne multi drug resistance. Kendo yath mayudo yot wayudo tiyo gi ciprofloxacin. Ciprofloxacin ni en achiel kuom antibiotic mwayudo mwa classified as first class antibiotic. Kute 85 mana golo no ciprofloxacin mwatiyo go pile nok nyal nego. Komedo gi mago ne owacho gima kelo teko ne kute rech en lil mar nam kod wach jopith rech tiyo gi yien e yo ma ok kare ma owacho ni kelo landruok mar kutego. Ng'enywa wakawo pampas wawito kumoro amora moyudore, kata kiwuotho e ndara ka endi kiluwo ndara tibiro lo ka pampas nitie kamoro amora. To penjo na maduong', ka koth ochwe pampas gi gidhi kanye? Ka koth ochwe pampas wagi oula kawogi to chopo kodgi to olonwagi e Lake Victoria. Mondo mi kutego kikel midhiero, ojiwo oganda mondo ne ni ler mar aluora margi ahinya to mar lwetegi ni kare ka okwayo tiyo kanyakla mar jopith kod jokanyo molony e weche mag thieth. Bill Gates Odwar, Ramogi TV. Koro warangane kaka waloso rech kapok wachamo. Meneja mar chungo weche Citizen TV Jamila Mohamed kod jafwambo mar Media Services e gwenge ma Samburu Boniface Baraza oyudo mich kuom tich maber mar fwambo gi keyo. Michno en mochiw gi riwruok mar IGAD kaka ole nyasi manyo bagi Addis Ababa e piny Ethiopia. Michno miyo kalo kuom sigana mane gitimo maloso lokruok mar lwasi kod okenge mag reso alwora gi lwasi kanyakla. Nen mor kod il na jofwambo kod jofwambo ma Kenya kanyakla e wi loch makamano makoro keto media e lai manyime kaka kar fwambo makare. The media raises public awareness, holds leaders accountable
disseminates vital information, and amplifies vulnerable voices, ultimately enabling coordinated action. To our winners, or today's winners, tonight belongs to you. You have carried the instruments of your craft and courage and conviction. You have worked in different environments, challenged misinformation, and illuminated paths where darkness threatened to take hold. You are the torchbearers of public trust. Your excellence elevates all of us. Piny owacho ni dhi medo jiwo sir kaka okang' mar kedo kod medo kute yake pacho kae kinde ma piny Kenya oriwore kod piny mangima e hingo odiechieng' mar ayaki. Jagoro mongere migawo mar thieth Mary Muthoni wacho ni piny Kenya oseduoko chien landruok mag kute mag ayaki kod 70% e kinde higni 20 mokalo. Yango ni chenro ma kamago bende oseduoko chien tho mikelo kod ayaki kod landruok kute mag ayaki kuom miyo nyaka kuom nyathi. Olero ni medruok bende ni jogo mayudo thieth kod yedhe mag geng'o ayaki osemedore, kata kamano lero ni piny owacho pod yango midhiero mar landruok kute ayaki iye mohiyo kind nyiri matindo kod lwenje mag udi gi kit chwech. Pia mambo ya triple threat. Triple threat ni ile maneno ninaita HIV infection, teenage pregnancies na gender based violence. Unajua gender based violence inakuja na rape, inakuja na mambo mingi. And when the children are at home, there are risks sometimes, especially when we are not able to observe them every now and then. Aswa sisi wenye tunaenda kazi kila siku. Sasa lazima tukuja hapa kanisani tuwaombee pia kwa sababu ya the risks that are involved. Nyakwara mugi wadhi yweyo pikiri mabor kwa duogo weche mag. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ichagweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Kum mari biro bedo mae. Ibo bet mabor gi herani, to kendo nibo bet mabor gi niti. Eka mondo in bendi ng'e ni en ang'o ma ng'ato nyalo timo e piny kae maduong' mondo eka en oyud herani mar adier.